Kawachako tuang'e motende kod weche mag pio oula. Kama midhiero mar oula omedore e kaunti ma Kisumu bang' aora Nyando pong' kendo lak oko ma ochuo kwako miere mar Maberio manitiere geng aora no e gwenge ma Nyando. Pong' mar aora Nyando kelo midhiero ne jodak ma kwan gi ok tin ne 600 ka oula ogeng'o miere mathoth. Chenro mag wuoth e karo lalo ma Ahero bende ne obedo gi ng'ikruok bang' pi lak nyaka e wi olalo oula ma bende nokwako Nyando kendo sani ohinyo koda ka kuonde mag thieth ka kuonde mayande ji ojotie bende pi odarogie. Midhiero mar oula okwako kar dak ma ong'eche ei sub-county ma Nyando ei Kisumu bang' aora ma Nyando pong' kendo muomo gengni mage. Oganda mathoth oula ma kamano ogeng'o negi e mieregi. Kata mana jamni bende oula no ok ong'wono negi. Jodak ma ong'eche koro yango lal mathoth ma oula ma kamano okelo negi. Gikia kuma gidwa chomo e kindeni ma oula medo timo limtidi e alwora no. Gike gama jodala ma kata nindo no kwa nindo kamora mora en piny nyithindo matindo mon manyonyuol nyoro wamanya manya kaka wanyalo kalo go nikech onge kaka wanyalo konyo pi obaro nyako lalo ma kata sani polisi tamo ji ok nyal ng'ado kocha cha kidhi loka tura kocha en pi kidok kobura ma dala wa kocha en pi kamora mora pi jodala wa kata ka nindo gotieno winyo mana ka gwen goni yani gwen odhi tema kaka wanyalo konyo onge jodala wa chale pi odhi godo kata gimora mora modong e otonge giwa mana ni kanyo ma otu pi omuko modhi godo une mana kaka gik moko chale yot onge kata kama inyalo dhiye mondo idhi kaw giri kata kaka inyalo yoro pi mondo idhi kaw giri onge. Wasegombo kaka joka dhano mondo wawuoge e gweng'ni to kaka dwa yud yot kata ka yud pesa mwang'iew lo kamoro ditamwa. Manager mar National Irrigation Authority Bade Maimbo yango ni oula no oyoro kothe maromo heka 800 e puothe gino ma okelo lal makwan gi poko yangi ne jopur. We had over 800 acres under crop which we started about 2 months ago. All of it is washed and actually estimated damage we are still doing carrying out, but it's huge damage that has been caused in this scheme in terms of crop, in terms of infrastructure. Actually farmers have recorded serious losses. Kwayo magingo ne sirikal kotenore kod midhiero mar oula chalo kamae. Ka wanyayudo kony mora mora wayie mondo wawuok kaendi bedonwa kaendi miwa tuoche mang'eny kata sani nitie jok matuo mok nyal wuoth e gweng' kaendi. Migosi William Ruto wasai gi muolo yebine pigni konywa anyang' nyong'o in gavana wa nwayieri kwa heri Jaredo kelo wechiwo basari to pidarowa kenyale wekao ni tingi tera yweyo to pimego wakoni bikonywa Billy MCN wayieri gi independent akia gi mitim pinyowa bikonywa yawa ojienda onyango koyo yawa Oula makamano bende oweyo ka gwenge abiro duto e Yombei onimo e pi. Olalo ma Homa Line e Muoroni bende olwar. Apeini mathoth ok lure. Kaluwore ma Kabonyo Kanyagwal, Ombaka, Nyamasao kod Sangorota bende oula ogoyo e tach nikech ng'ok mar nam Lolwe. E kinde ma gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o yango ni giseketo kinge makare mar oro yedhi makonyo e daro jogo ma ulo geng'o negi e mier. Jopiny ma Nyando to koro seyo sirikal mamalo kuom jwang'ogi kendo miyo pek counties mamoko e yor sir mag chiemo koteno kod midhiero mar oula. Gikwayo resruok mapiyo e sama gidwaro mondo miyo siemnegi kuonde moting'ore ma idwa ni gidar gidhiego. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Ong'eche, Nyando, Kisumu County.